mamoko. Nikech ineno gimiluongo ni State of County Address gi gik mowachigo mane gavana owacho e State of County Address. Ok ibi dwaro State of County Address ka gigo neno e ngima japiny. Kiwiro wang' ng'ato mo to ok obi nyisi ni owir wang'a mo, ibiro neno ka wang'e leny. Kidhi dalawa ma Migori, ok ane ka county osetiyo ne jo Migori kaka onego otiyo ne jo Migori. To nitie weche moko bende iwacho kanyo endo mawacho ni facts kata kwan nyaka nyiswa ni be gigi eki gin gik madier. Nyicha wig jumbe 3 mokalogi, nyicha antie Migori gi senators mag committee no endo mang'iyo weche mag omenda e Senate. Kama oting'o Senator Boni Khalwale gini, mwang'iyo weche mag omenda kendo ne kelo weche machalo ka gima ne pek ahinya e county. Adieri mar wach en ni mondo mi ing'e ni bill mar pending bills ochul, pes te mabiro e county gin migepe mopogore opogore opogore. Nitie pesa miluongo ni equitable share kata pesa no endo mwapogo machal kata marom e kindwa gi sirikal mamalo. Migori County yude bilion 8.6. Pesa no endo obiro e county. Nitie pesa mwaluongo ni county government